Mane telo magombo, mane telo makare. Ayege osian. Penjo nania gik mano yodo moteroge. Nogo chonge. Koso kane enra tichwa. Dak dwariti geri takonyo. Ingeni kora ne manan gi pala. Machane manan gi pala ne manatero. Mano story bachiel. Kiteme mrowaje ene mukwayo. Ene mugi. Ingeni kachane manan wuoto pala. Kane enra tichwa. Dak dware gik monotere. But anyway, another wacho. Mugi keni mokwongo wakwayo jogandawa ni waluoro jotendwa. Kwa chakore gi joluo, waluoro jatendwa Raila. Kikwayani, kichen place ne in history. Waluor jotelo, ker, kichen president symbol of national unity. Wayuor jotelo moa kuonde mopogore. Kata ka in gi paro mogwenyore, to inyalo chiwe in a respectful way. And I'm talking about telo amalo nyaka piny. Kikwadhi kaka ansani, okanyal dhi nadhi anyo Raila e Nyanza. Okanyal dhi nadhi anyo Ruto e Nyanza. Okanyal dhi anyo Mudavadi kata speaker gini. Mago jotelo momiwa. Wami jatelo ka jatelo respect mamare. Okay. Telo makare an gi kara en tije adi. Tije telo en adek. Be kik ng'ato wuondi gi gik mang'eny. En adi? Adek. Mokwongo kichiwo singo, an awuoyo telo moyier. Kichiwo singo, chop singo. Tema tek. To ka in yudo challenge kare chopo singo nino. Yudo thuolo dhi pim ne jini ayudo challenge matis, mae gima nitie, lakini chop singo. Mar ariyo, dogiri jopiny mondo neni bed accessible. Japiny ok ni sate dwaro pesa kuomi. Samoro dwa man mondo bed kodi ogo kodi mbaka, owinji telo dwaro japiny do mulo telo. Orono nene machiegni. Mar adek, ka japiny bo ting'i malo, imbe par japiny. Okay. We gibilie matis once in a while. Okiponde mokitana. Anadwa wacho ni telo maber